gima gidwaro. Erokamano Kafayo. Wachako maber. Akiana ng'umo timo wadwa ma okinda mochako debate gi Miriam. Yani ber go wacha adiera. Adiera kilo kwe. Mokwongo adiera mwawache ni yiero mokalo. Jino mewa support kwa kunde mopogore ma nyaka Boniface Mwangi ne support Azimio. Gimomiyo wacho ni kamano an nachung' ne piny Kenya campaigns mag Raila Odinga kaka jatend rowere, tiende ni National Youth Team Leader mar Azimio campaigns. Ne wane coalition gi NAK Kenya motelne gi Martha Karua. Boniface Mwangi nobiro gi Martha Karua mane wan kode team achiel. Kora pani samoro kodo wacha dire okenda igigo. Kodo wacha dire kodo mako yolua dire. We protect Philip. Gimatimore sani Katito. I mean Kafayo ni everyday pile. Watemo wuondo jowa gi gik ma ok gin adiera. Gimabro achiel kuom gi en ne ngani nche pingo wachakre achon. Ntiere joma pingo wasani kata okwan go achiel to nche wan kod gi achiel. Achiel kuom gi en Boniface Mwangi. San moro koro nyalo bedo ni onge kod oko wach language mo wacho, but chien kacha yiero mokalo to nomiyo wasa support. Mar ariyo en ni wane sirikal. Tok wane sirikal kaka jokwecho. Wane sirikal kaka oganda mamoko mag jo piny Kenya mowinjore bede sirikal, mowinjore yudo pok gi sirikal. Kidhi kamoro kinyapa ahinya tinyalo loki dasta miywe tielo. Joluo konego lock dasta miywe tielo. Okwanyal wacho pe kawuono ne piny Kenya Luo Nyanza mantiere gi least connectivity mar electricity. Kidhi data nikech an atiyo gi data gi statistics adieri. En king'iyo pinje kaka mag Turkana, Wajir, Samburu gi West Pokot. Mage counties ang'wen e piny Kenya manie gi stima ma piny mogik. Yani gimoro wacho ni. Yes, gimoro wacho ni. Kwa bire mesa, kwa wacha dieri. Tabro nyisi ni ke ine pinyo mar Kisumu County. Tabro nyisi ni konywa e got Nyabondo kacha ikete sitima. Ka ine piny mar Nyakach, tabro nyisi ni king'iyo Katito gi giyo ma connect kibiro Awasi e gwengego stima tine koro kuonde go dhi ketno stima. Koro development nyaka bed structured, to structure no en ya ibiro gi facts gi figures makwadwa konyo piny Luo to wadwa keta solution. To kwa riambe wabiro gi adieri to wacho ni wan gi machando wa kaka jo Kisumu mose chando ndalo mang'eny en ndara mawuok Mamboleo, Miwani, Chemelil nyaka Moroni kidhi Kipsetet wadono go mano lam. Koro wacha dieri ma kwachiko sirikal to wachiko sirikal gi weche madieri. Kwa hivyo jende ong'eyo gima dwaro. Bas koro we obi e penjo no nikech adwa na tiekra gi weche ma okendo kelogo mondo wawach gimomiyo wane sirikal gi gimomiyo samoro wapingo sirikal. Wane sirikal ndio kaka uwache no. Mano tinde waseng'eyo the reason why we are in government. Tema adwa na wachi. Koro you don't need to gima adwa na emphasize. No kwa bede sirikal gi miriambo to kwa bede sirikal ka jok ma opodne gi apoda gimoro ka nyithi kimirwa. En ratichwa. Koro gima chielo ma adwa wacho en ni jo matindo ong'e gima gidwaro. Gimomiyo nadwa bedo senator mar Kisumu pod ang'eyo nyaka kawuono. Ma kwa dhi e bunge kata kwa dhi e senate to gin solutions modwa ni waketi. Achiel nyaka 12 mane ntiere manifesto mane aloso. Kendo an achiel kuom jopiny Kenya mane ntiere gi manifesto ka dwaro kom mar senate. Ng'eni senate tinde jomoko paro ni ena kamoro ma ji yue oonge tich. En gi tich maduong' mogik nikech wadogo e tich mar devolution to mane gima bro gero pinjewa. Koro joma tindo ng'e gima gidwaro. Chon ok mana kawuono.